To Ting'ni Gordon, un ema utimo weche motudre kod iwacho ni tudruok mag pinje maoko, iwacho ni IR, international relations. Akine kinde ma bende yiero dhi ka timore, nikech yiero en mana dwe mar 10. Kawuono dong' wanitiere dwe mar 8, en chieng' tarik 1. Manyiso dong' mana gi dweche matin 2 mar mondo mi gidhi e yiero. Dibed ni en kisera mano mar ombulu ma Suluhu timo mar mondo mi omi jip ne jopiny mage? Ing'eyo gima ok wanyal ringo mwawuondre ni ok adieri en ni yiero ma Tanzania nitiere kaka wang'ni odwa nindo aling'a ne sirikal ma Tanzania. Nikech ibiro yudo ka piny ngima oketo wang'gi kuom Tanzania. Gidwa neno ni to Tanzania timo yiero bila mane. Suluhu neno ni mondo mi olondhre ir jopiny, mondo mi oyud kaka jopiny nyalo here, en ni oketo vikwazo manyiso ni gin a sovereign state, gin piny mochung' kendgi, ginya make decisions gin kigin, onge ng'ama nya buogogi. To mano kelo e wacho ni sama otimo ma, apani oboro a lot, nitie gigo mang'eny mong'iyo ma pinje moko osetimo. Ineno kaka Amerika nye timre sama nye gidhi e yiero. And nyomiyo Trump ongala manyime sana e weche mag yiero. Samoro ong'iyo ni dipo ma komiyo ongala manyime. King'iyo achiel kuom jotend CCM, mapani sani en e ng'ama duong'ie kabisa e CCM, en e ng'ama osebudho kanyo, be en e biggest radical, iluongo ni Rioba. Rioba, Mzee Rioba en achiel kuom jotend CCM go man gi itikadi kali sana. Ok ang'eyo ni itikadi kali ang' noluong nang'o gi dholuo, but chung' mare nigi chung' motegno. Chung' mare ger kabisa komakore gi pinje moluoro Tanzania, nikech ong'iyo ni dipo nono ka influence ma e pinje ka, timbe matimore e pinje machalo Kenya, ing'en Kenya nigi freedom mathoth kabisa, ging'iyo ni dipo ka freedom mar Kenya cha odonje piny Tanzania moketho system margi mar CCM. Gin ging'e ni CCM ne sirikal to CCM ne Tanzania. Koro nitiere luoro mathoth, omiyo kata mana restrictions gi ipani sani dong CHAN dhi chakore. To CHAN ni dong igoye ginene ka, igoye Kenya ka. Wabro bedo gi African Cup of Nation mibro tim East Africa. Sama ibro tim African Cup of Nation East Africa ka mibro goye Tanzania, Kenya, Uganda. Ipani jo Kenya di ma samoro nosebedo gi chenro mar dhi timo ohala Tanzania. Ok gin joma tin. To magi gik ma samoro joka ng'iyo ni mondo mi kik kelnegi influence. Tapani ging'iye on a wrong way. Nikech kigolo trade mar Kenya gi Uganda kuom Tanzania, ere other trading, biggest trading partners ma Tanzania nigo? Onge. We, Kenya, Uganda are the biggest trading partners mag Tanzania. Koro Tanzania be nyaka open up in terms of leadership, strategy and international standing. To chal ka gima Tanzania